Erokamano nyakora mogi kuom keto Ramogi TV thuolo machielo kendo arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag migago mana ka Ramogi TV wamedo luwo ni mopogore opogore matimore nyaka ne piny ru nyaka ge sani nyakora mogi ka bende reporters magwa ogo tach gwenge mopogore opogore mondo gimi manitie achiel kachiel kokalo weche manyien mag migago Ramogi TV odiochieng' nyakora mogi mar odiochieng' mar ariyo dwe mar 5 2020 to kod ang'wen bang' oganda nyowuok e Labor Day. Jomoko nigi geno ni keto kenge makare to sara nyalo medore kinde mabiro kaluwore kod weche manyowuok. Ka ok kamano nyakora mogi weche matimore e od bura mamalo ma pacho ka od bura dhi nyime kod twak e wi dwaro mar thicho oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi. To ok mano kende, tend jolweny manyien bende olandi kod jatend piny William Ruto odiochieng' ma kawuono. Magi to kod mamoko nyakora mogi arwakni machiegni mokwongo wayud thuond weche. General Charles Kahariri oyier jatend jolweny manyien. Atamalo 50 mag jo Kenya ok sir ng'anyo mar lakteche madhi nyime pacho ka kaluwore kod nonro mar taifa. Hawakuelezea kila mtu mmoja, hata mtu mmoja mwenye tu niliona akielezea watu ni MCA. Moko kuom ji manotonye masira mar oula mapek ma Imahi yango ni negirem winjo ote manochiwnegi mondo gidar seche machuok motelo ne masirano. Machiegni nyakora mogi bed thuolo ma tudori koda namba en 339 kata bende nyalo loso koda kokalo e Facebook mar Ramogi TV kachiel kod YouTube marwa ka bende subscribe Ramogi TV Kenya, mbui mar X @Ramogi TV KE. Bed thuolo mar miya pachi kotende gi weche manyien ma okelo ni odiochieng' ma kawuono gi sani weche manyien mag migago chakore. Nyinga en George Bati. Paro mar thicho oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi sani koro chuo chieng' e od bura mamalo. Paro makamano manochwal e od bura kod jaod bura ma Bumula Wanami Wamboka Tudo Linturi otiyo marach kod apise e wi mbolea mayande sirikal pogo ne jopur. Achiel kachiel nyakora mogi wadani mondo wawinjie ni to weche chalo nade e od bura mamalo nyaka ge sani kinde ma jaod bura dhi nyime kod twak kage poro wach kendo gitwerore mar neno ni to bende paro mar pogolo Linturi e apisi oromore kendo luwore kod chik koso wach mane owinjane. Not yet. Is it malfunctioning? Eh? Order, honorable members. Order, honorable members. What appears to be happening is when I'm instructing the House to log in, some of you are taking inordinately long to do so. So by the time the 6 seconds are over, some of you start logging in again. Let's synchronize our conduct now. Take out your cards. Take out your cards. Log in. Okay.
and remain silent. Don't vote until you are told to do so. Be patient with the system. It's going to work. Vote now. Order. Member for Busia. I don't know what has been exciting you the whole day. There is no provision in the standing orders for you to clap or to jump or to shout. Any member whose vote is not recorded, and we have the capacity to know, I'll give you an opportunity to register your vote with the clerks. After auditing how you have voted. Order. Order, member for Nandi County. It is out of order to take pictures in the chamber. Order. Yes. Order, honorable members, order. It doesn't matter. Take your seat. Order, honorable members. Order. Order, honorable members. I know there could be members whose gadget may have malfunctioned. This is a vote that has a critical threshold. Once we have reached the threshold, it matters not whether you voted or not. Because that's what it is. Now the results of the electronic voting is as follows. Order, Honorable Mbadi, you are lucky the bars are drawn. You would have walked out. The results of the vote are as follows. Ayes 149. Order, the noes 36, abstentions 3. The threshold required to carry the vote is 117. So the vote is carried, the ayes have it. Order, take your seats. Order. Order.
Order, honorable members. Honorable members, I have a short communication. Following the resolution of the special motion, order, honorable members, following the resolution of the special motion under order number 13 relating the removal of Honorable Franklin Mithika Linduri from the office of the Cabinet Secretary for Agriculture and Livestock Development pursuant to Article 152(6) of the Constitution, I wish to guide the House on the next process as envisaged in the Constitution and our standing orders. Honorable members, Article 152(7) of the Constitution requires that, and I quote, if a motion under Clause 6 is supported by at least 1/3 of the members of the National Assembly, the Assembly shall appoint a select committee comprising 11 of its members to investigate the matter, and the select committee shall within 10 days report to the Assembly whether it finds the allegations against the Cabinet Secretary to be substantiated. As you can see, honorable members, the Constitution is unequivocal in the procedure to be followed after a decision is made by the House at each stage of the process. The next step to be taken, therefore, is the appointment of members to a select committee to investigate the matter. Honorable members, in this regard, I hereby direct that the parliamentary parties in the House expeditiously nominate members to serve in the select committee and submit the names to the office of the Speaker for onward transmission to the Committee on Selection. Thereafter, the Committee on Selection ought to expedite its consideration of the names and bring the relevant motion to the House for approval so as to commence consideration of this matter. For clarity, and in line with the communication issued on Wednesday, 25th October 2023, relating to the leadership in the House, membership to the Select Committee will be distributed as follows. The Majority Party, 6. The Minority Party, 4. Jubilee Party, 1. In nominating the members, parties are to ensure that the nominees to the committee reflect the diversity of the House, including regional and gender considerations. I hasten to remind the House that the process envisaged under Article 152(7) is quasi-judicial in nature. The process is an important component of the accountability and oversight frameworks provided in the Constitution and requires not only diligence and conscientious but also greater thresholds of impartiality, fairness, integrity, and independence in the performance of this function. Order. In conclusion, honorable members, it should be noted, as stated above, that the Constitution requires the Select Committee to conduct investigations and report back within 10 days. In this regard, the parties should provide to me the names of their nominees not later than today, Thursday, 2nd May 2024, and to be precise, I need those names before 1:45. Thereafter, the House will sit to consider the nominees to the Select Committee during the afternoon sitting. The committee selected is not the committee of the Speaker or the majority or minority leaders, is the committee of the House. So the names once brought, we will subject them to a vote by the House, and thereafter we'll give further direction to the committee on how they'll conduct the matter. Order. The bars can now be withdrawn. Order clarification. Once the names come to Mr. Speaker, they will not be routed through Selections Committee. That was a mistake in the communication. Once they get to the Speaker, I'll then instruct the clerk to include them in the afternoon order paper, whereafter we'll come
and I'll limit that motion to the majority leader moving, the minority leader seconding, so that we can save time and move to other businesses that are pending. You may now be upstanding. Order. Honorable members. Now order. Order, honorable members. It is now 1:13 p.m. The House stands adjourned until this afternoon at 2:30. Wach mawuok achiel od bura mamalo mar piny Kenya kama Speaker mar od burano Moses Masika Wetangula otayo chenro mar go ombulu ka jood bura ne puodho kata dagi twak manchono pedhi mar ni to bende ni kare jatend migawo mar weche mag pur Mithika Linturi othichoko kaluwore kod weche mag mbolea mabandia ma jopur osebedo ka ng'ur ni ne ochwalnegi kowuok kuom piny owacho kata kowuok e dero mar piny owacho. Gi kanyono jood bura ogo ombulu nyakoromogi ma en ombulu mar ne puodho paro mar twak kata twak mano chwal e nyimgi mar ng'eyo ka bende en adiere kata ka winjore kendo luwore kod chike mondo jatend migawo Mithika Linturi mondo thichoko katoyo kwan mag jood bura duto ma ogo ombulu gin 188. Jood bura ma osiro dwaro mar twak makamano gin 149 ma en atamalo 79.6. Jood bura modagi kata mane temo kwedo ni mondo twagno kik dhi nyime kendo ne giwacho ni ok en kare gin 36 ma en atamalo 19.15 ka jood bura ma ok ogo ombulu e kind jood bura 188 duto mogo ombulu nyakwaramogi gin jood bura duto 188 mane nitiere od bura e kinde ne gin jood bura 3 ma en atamalo 1.60 mago ma ok ogo ombulu kendo nyiso ni ogigolo pachgi nyaka e kinde mag rumo mar ombulu no. Koro Speaker Moses Wetangula oyango ni dhi yier komiti mar jokanyo 11. Jokanyo gin jood bura mabiro nono wachni kendo biro chwalo report ne jood bura. Jokanyo giting'o jokanyo 6 mawuok e kweth mathoth mag jood bura miluongo ni Majority Party kaachiel kod jood bura 4 mawuok e kweth manok mag jood bura miluongo ni Minority Party, kasto achiel kata jaod bura achiel biro wuok e duond bura mar Jubilee. Mage kaka okete kendo koro sani od bura odhi e yweyo adundo. Nyingo ibiro chwal ya gola mar Speaker mondo mi puothgi kasto bang'e gichak tayo tijgi no. Wadhi nyime. General Charles Muriu Kahariri en koro oyier kaka jatend jolweny manyien kaluwore kod lendo ma ogol kod jatend piny William Ruto kaka oketi e kidieny mar 9 kare mar 2 mag chike matayo jolweny ma pacho ka. Kahariri manyocha ni lemo mar Lieutenant General koro ochor nyaka e lemo mar Jamadar. General Kahariri koro okawo ayanga lemo mane odong' nono bang' tho mar manen jatend jolweny Francis Ogola e masira mar ndege. Motelo ne yiero mare kaka jatend jolweny, Kahariri nyocha nomako lemono e yor kojolo bang' tho mar Ogola. E kinde lendo no jatend piny bende oyiero Lieutenant John Omenda kaka jalup jatend jolweny. Motelo ne yiero mare e lemono, Omenda nyocha omako lemo mar Major General kendo komanda mar obila mag jolweny mag kor lwasi. Major General Fatuma Gaiti koro yier kaka komanda mar jolweny mag kor lwasi kata Kenya Air Force, ka Major General Paul Oduor Otieno oyier kaka komanda mar jolweny mag pi kata Kenya Navy. Kama medo dhi nyime nyakoromogi kendo wamedo luoni ma timore kono wabiro mi weche kogi duto te kaka gimedo wuok kowuok e od bura kaachiel kod joma moko mabedo chori e lemo mamalo e telo kata lemo mag jolweny. Wadhi nyime wang'e motendo kod weche mag pi oula. Joma notony e masira mar oula mapek Mahiu koro wacho ni nosemigi siem e wi sira mane nyalo jukogi kaluwore kod yawo ma kinde ka kinde ma ol Kijabe mane mana seche machuok kende motelo ne masira no. Jodak golero ni kanise e alwora no nogoyo milome mondo migidar, kata kamano thothgi ne ok odewo wach makamano kaluwore ni ne giparo ni utegi nitiere mabor kod yawo no. Winyane ler kaka imiyowa kod Simfros Okinda.
Koluwo kanisa, familia Mamai Mayu ulero ni nonyisgi ni pi mar yawo mar Ol Kijabe kidek pong' kendo mole miere. Kata kamano thothgi noneno ni mieche gi bor gi yawono kendo ne ok gidewo mar dar. Seche machuok kende tok siem makamano, yawono nopodho kendo ywero ute kod oganda tara e igi. Jamni kod mwandu e masira ma jopiny paro mana kaka lek. E thieth ma Naivasha sub-county, joma notony lero kaka ula mapekno nogo gi nyang'eng' kendo nego wedegi e thuolo mar seche manok kende. Peter Waweru en achiel kuom joma notony e masirano, kata kamano owito minode kod nyithinde 2 ka en to noyudo adhola e tiende kod hinyruok e kore tok ywere kod pi kilomita madirom 2 kowuok e ode. Kung'oa mguu ilikuwa imevunjika. Hii ya kusoto. Na johero huku. Unauma kuuma. Sasa watoto wakati ni wafunika na bibi alikuwa kwa table. Mimi nikakimbia ni chumba ya watoto. Juu nisikia wanapiga mayoi. Kuingia huko hata hatukufanya hata. Tukasikia tumeabikiwa. Na wamenyamaza. Tumekimbia sasa. Tukafinywa hapa nilifinywa hapo. Tukafinyisana na chini. Kutoka hapo sijui yenye ilienda. Mimi jiona tu na huko. Sasa jana ndio nisikia hakufanikiwa. Waweru wacho ni chieng' Jumapile kanisni manie gweng'no nolando ne jokristos magi ewi masira makidek muoch e kaluwore kod pong' mar yawono. Ni kanisa ilikuwa imetangaza. Watu walikuwa wametangazia kanisa. Sasa pahali ilipitia hiyo maji. Hata mtu angedhani imeweza pitia huko. Haijawahi pitia huko. Juu haikupitia hata rowe. Ilipata divert. Ikaspedi pande ingine. E ward mar mine, Mary Mudhoni manowito wedege 8 ni kod lit koparo kaka masira no notimore chieng' wuok tich gotieno. Mary lero ni en kachiel kod wedene moko 15 noromo kamoting'o nyaka nyithindo matindo e od watgi moro mar mondo mine gichok omenda ne wuodgi manitiere rumanda kaluwore kod ketho mar goyo ng'ato. Nilikuwa na watoto 3 kwa kitanda, yani nyumba mzima tulikuwa watu 10. Sasa wakaniambia, "Mam, ninasikia sauti kwa mbali." Wakaniambia maji imekuja. Mimi nilichukua mtoto mmoja, alafu sasa ile ukuta ikanikuta nyumba 3 na nyumba ya kuku na choo ikatukuta. Hapo nikatupa fahamu. Kasikia mtoto ananiambia, "Ma, nishikilie." Na mkubwa ameokolewa na msichana mwingine na bibi ya kijana. Lakini watoto wengine wameenda. John Kinuthia yango ni kato bedo nino winjo kilando ni masirano ne nyalo timore ne okodeo kowacho ni onge apisa mar serikal manosiro wachno. Walikuwa nafaa waitane mkutano na waandae watu. Waambie ajitayarishe ama ajitaharize kwa hiyo nini, kwa sababu kuna ndemu itakuja. Hawakufanya hilo jambo. Hawakuelezea kila mtu mmoja, hata mtu mmoja. Mwenye tu niliona akielezea watu ni MCA wa Naivasha, anaitwa Karanja Maria. Gisani apisas ma KDF kod rowere mag NYS dhi nyime kod manyo oganda e chuodho kar masirano kanyaka sani ringre mamoko 2 oseyudi kamoting'o nyaka wich. Sirikal oyango ni kwan jomotho sani osechopo 52. Simfros Okinda, Ramogi TV. Koromogi komiti mag od bura malo kod mar Senate mochung'ne weche mag thieth bagoromo kod riwruok mar governors midendo ni COG, riwruok mar lakteche KMPDU, duol mochung'ne ng'iyo osara mag jotich mag piny owacho SRC kod migawo mar thieth e okenge mag chiko ng'anyo mar lakteche masani koro nyono odiechienge mar 50 mabiro bang' riwruok mar governors COG, SRC kod migawo mar thieth kachiel kod jotich mag thieth bende ne rom chopo e romo mane oluong juma mokalo. KMPDU oyudore kama liet e wige momiyo ne ok gichopo e romo mar keto kokgi winjruok mar tieko ng'anyo bang' sirikal ne chopo thoth dwaro margi. Wawinjane kaka wechegi timore gi kindeni.
But they cannot go on strike and direct to the Council of Governors. We don't have a recognition agreement. Labour, Minister of Labour, please give us some guidance on that. The Labour Commissioner. Yes, Chair. As per the document that we have presented to the committee, page 7. On page 7, there are 4 unions that do not have recognition agreements, one of them being the Kenya National Union of Medical Laboratory Officers, Kenya Union of Pharmaceutical Technologies, Kenya Environmental Health and Public Health Practitioners Union, and the Kenya Union of Nutritionists. And our submission, Chair, the 4 have also issued strike notices, and conciliators have been appointed to deal with the matter following the notices. As to whether they are deserving of recognition shall be determined during the conciliation. But before the strike notices, the 4 unions had not reported any dispute of recognition to the Ministry of Labour. Chair, on a point of order, yes. So on the issue of laboratory workers, if I got my brother Nyakundi very well, so you don't have a recognition agreement, or what was the process? Through the chair? Yes, through the chair, sorry, through the chair. One of the issues of the strike notice that we issued is that both levels of government refused to sign a recognition agreement with the union. And in this case, we are saying that we requested this recognition agreement in 2020. To date, apart from the 6 counties that have said, the rest have not signed the recognition agreement, including the Ministry of Health. Under Article 54(1) of the Labour Relations Act provides that an employer shall... You know, the Labour people have just given an advisory opinion. I don't know whether you listened to it. I was responding to... Have you listened to what the Labour Union, the Labour... Yes, I listened, Chair. Have said. And that's what we are trying to find out, how to deal with you, because in view of what the advisory opinion from the Labour Minister, Labour Commissioner, one, you've not recorded your dispute. It's not recorded. Yeah. So I'm finding it difficult to admit your submissions. We want to. That's why we are seeking some legal opinion on how to go about it. Just hold on. Chair, I know Chair can listen as he consoles. My only concern, Ministry of Labour through the Chair, these gentlemen are saying from 2020 they have been requesting for a recognition agreement. How long should it take? Should it take until Jesus comes back? Or how long should it take for the recognition by the... Dr. Sakini is... I like maintaining eye contact with the witness. My apologies, Dr. Sakini. What I'm just asking, the Ministry of Labour, they are saying from 2020 they have been requesting to have recognition agreement. How long should it take to have one? Or the Ministry of Labour was on recess for some time? Chair. Chair. I want us to, Senator Gerard Gay. You know, we want to help this. Yeah, that's what I'm trying. Maybe you can get up through the chair. Yes. Then it becomes easy. If it is 6 because months, for one, they need first recognition agreement. Within which period? That is important. And that's what we need to. You have to have a recognition agreement. That's how we want to help you, so that you can be able to register your dispute. Because without a recognition agreement, you cannot go and register your dispute. But yeah, I think with your indulgence, why don't the Ministry of Labour answer? Okay, Ministry of Labour. How long should it take? How long it's a should simple it take? question. Chair, what is the process for them to have their recognition agreement? Chair, and how long will it take? Because the process is, once the union recruits members from an enterprise or from an employer, they must recruit 50 plus 1%. To be able to be recognized by that particular employer. Now, if the process is not progressing, if the employer, for example, does not want to recognize them,
then a dispute is reported to the Minister for Labour. The Minister for Labour shall appoint a conciliator who will determine whether or not that particular union has to be given that recognition. That has not been done, Chair. SG. Yes. Erokamano nyakoromogi mana achiel kachiel e romo madhi nyime kama komiti mag od bura mamalo kod mag Senate mochung' ne weche mag thieth koro ni to twak ewi kaka inyalo tiek ng'anyo mar lakteche kama joma ogwel oting'o duol mar governors kata COG achiel kod migawo mar thieth bende jogo mochung' ne duol mochung' ne rango sa jotich piny owacho SRC bende nitiere kanyo koro kachiel kod riwruok mar chiw thieth kata lakteche ma bende koro sani sayo ni ne girem chopo e romo mar keto winjruok mar tieko ng'anyo ma kamano. Pod gidhi nyime gi lalruok gi poro wach mondo gintere yo mayot minyalo ti godo mar neno ni lakteche odok e tich bang' ng'anyo ma koro chopo odiochienge mar 50 odiochieng' ma kawuono. Yiena mondo mi akaw yweyo kokalo e Ramogi TV weche manyien mag migago to ka waduogo pod wan gi mamoko mathoth omiyo kamoro amora ma intie med mana kete ka kik idhi mabor. Ma en migago Ramogi TV. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bhagia, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Borachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Dial *487 *3# to get this song. Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy asa madwa wacho to go kot to jibiro tek. Luero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai.
Erokamano Nyakwara Mogi, wamedo dhi nyime gi weche manyien mag migago kaka nasingo ni bang' yweyo machuok kende to wamedo sudo. Piny owacho biro chiwo omenda maromo $454 ne counties abich kapok iko omenda mag 2023-2024 orumo mar konyo e tieko gero apisi maduong' mag counties go. Counties go ting'o Tharaka Nithi, Lamu, Isiolo, Tana River kod Nyandarua ma gedo mar apisi magi osebedo kochung'. Okinyi ma kawuono governors mag counties go ne oketo kokgi e chenro mabiro neno ni omenda ma ichiwogo ochiw e yo makare ne gedogo. E chenro ma kama counties go biro golo kwan omenda gi atamalo 30 ka piny owacho mamalo chiwo omenda maromo kwan atamalo 70. Isiolo biro yudo $60,000,000, Lamu $48.8, Nyandarua $124,000,000, Tharaka Nithi $103,000,000 kata Tana River to biro yudo $121,000,000. Financing 70% of the project. Governors now will take over the conclusion of the construction of the county headquarters. There are obligations for every entity that is expected. As IGRTC, we will be left to be able to monitor the progress and we'll be able to be updating the summit. The projects are very old. Some of them as old as almost 10 years, others as old as 5. And you look at the weather condition, we will not be able to achieve what we intended to achieve in the first place. Wasudu Nyakwara Mogi kendo wadhi nyime gi weche mamoko bende ka wadhi nyaka e gwenge ma Busia county ma Busia kocha e weche mag musdola moro kata bunde moro ma othedh nyadala ma bende koro maki gwenge makono. Obila ma Busia oyudo bunde mabandia ma osebedi ka itiyo godo e timo timbe mag maundu e bomano. Komanda mar obila e county ma Busia Ahmed Maalim Abdile owacho ni nonro itimo e wi bundeno mabandia machalo kod pistol kata seska mane oyudi e gwenge mag ATC e boma ma Busia tok jopiny chwalo lipot ni obila. We got a report from members of the public, the community policing group, that there is an abandoned pistol somewhere within Busia town. Our officers rushed to the scene and found a toy pistol. As you see, it is here with me, and we appreciate members of the public for the information. This toy pistol can be used to commit a crime because it just resembles the real pistols. At night or even at daytime can be used to commit a crime. Anybody who is not familiar with firearms can give out anything in his pocket once pointed with these things. With us, we have contact with members of the public. We have relation with members of the public. Anything which happens in Busia, we communicate and we deal with criminals. Wasudu Nyakwara Mogi jokanyo migawo mar thieth dhi nyime kod romo ga oganda e twak makala moro ka gisomore paro e wi ber kod rach mar madho ndawa, midhiero ma ikelo e ngima ng'at ma madho ndawa kod kaka inyalo ked kod math mar ndawa e pacho ka. Wadani watudore achiel kachiel kod ripota marwa e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo ma konyo ka sani luonwa romo machal kod ma kod lalruok mosebedo e wi weche mag kedo kod math mar ndawa. Millicent, kakori winja nyiso ni to gin ang'o gini ma romo ni wuoyo e okang' mage mwinjo bed ni kawo e thiro math mar ndawa kaachiel kod gima jopiny to wacho kaka pachgi e romo mar lalruok ma timore Kisumu. Achiel kachiel kwa wuoke kar tiegruok ma Tom Mboya mayudore e boma ma Kisumu kuma romo mar galamoro ma migawo mar thieth obago mar romo kod jopiny kaachiel kod jokanyo mopogore opogore mondo mi gitwak e wi kaka inyalo ked kod math mar ndawa, gino ma bende gilieko ni en achiel kuom yedhego mamero ji makelo tuo mar kansa mopogore opogore e dend oganda. Kata kamano e seche mane lalruok no dhi nyime nwanyalo neno ka nitiere jogo ma ok oyie gi wach ma kamano. Gidwa ni otimno
nonro matut mondo mi seche ma ikelo negi picha manyiso ni math mar ndawa mokelo kansa makamago to onyisogi kaka nonro no tim to time ir ng'ato time kanye. We awuo kod jakom ma bende en achiel kuom kamiti mochopo kama lalore kod jopiny mondo nyiswa ni to gisetwake gigo machalo mageta ng'omiyo negi chano ni gitim twak makama kata lalruok makamaendi gi japiny machiegni keng'eyo kameri bochako gi nyinge mondo nyiswa ni to kae kawuono in kaka ng'awa to utimo ang'o kaendi maduong' to ang'o miyo no uchano mar neno ni utimo romo machalo kamano e twak ewi math mar ndawa kata kedo kod math mar ndawa pacho kae. Nyinga en Israel Otieno Agina, an jakom mar Chamber of Commerce Kisumu County, to wan kani mondo wawinj chik midwa ket ma igoro pichni mopogore opogore mondo kwer ji kik madh ndawa ema wadwa winjo nikech kaka ng'eyo mochung' ni johala ok dwaher ne ohala moro yoyote okethre nikech gik ma chalo gi midwa timgi. Koro wasekwerogi ni pichnigo kiketo mar ndawa to ket duto kata ni kidonje mtoka tinyalo chopo safar kata safachi nyalo rumo gieyo. Kidhi hospital inyalo donjo biwuok ngima kata kitho. Kamago ok ket to ndawa bende onyis mana richone to kiket na alama mabuogo ng'ama dwa madho ndawa ni kotimo mato mabiro timore. Mano e gima wacho kanyo mtego. Erokamano ahinya machiegni mana mapiyo piyo kaka daktari ni nyalo wacho ang'o e galamoro makawuono chagini. Okay. My name is Dr. Nation Okanga. I'm from Harm Reduction Society of Kenya. We've come here to discuss the graphic warnings that the Ministry of Health wants to put on the packets of cigarettes. And we are telling the Ministry of Health that there are certain corrections that need to be done because they are not putting a clear difference between nicotine products and products that contain tobacco, because you know that nicotine products actually have been associated with less harm in their use as compared to tobacco products. Okay, thank you so much. Welcome. What is your opinion on today's public participation on tobacco use? My name is Boniface Gashoka. I am the Secretary General of the Bar Owners Association. We've seen the graphic representation from the Ministry of Health, and one of the recommendations that we're recommending is proper involvement of the stakeholders and consultation, because some of the pictures that are there, they were so bad in such a way that they would even portray some very dirty content which is even against the law. So that's why we said we've given our opinion on how those graphics are supposed to be, and let's have the truth. Let's have a scientific backed engagement, and that is the challenge we're giving to the Ministry of Health. So the other thing that we've come to say today, we support the harm reduction products, the nicotine pouches and what have you, because the problem with Kenya when it comes to drug abuse, it is some illegal drugs, pharmaceutical drugs that are being misused. So let us not kill our investments. Let us not kill the companies that have come here in good faith, that are properly vetted, that have invested billions of money to ensure that they give our consumers what is good. And the other thing is this, we're calling on the government and even on the employees in the Ministry of Health. Let's stop laziness. Let us work on research. Let us consult. Let us not just copy-paste something. Because something is being done in Sweden, is being done in another country, we just come, copy-paste it and implement it. Let us come with Kenyan solutions. Thank you so much. As we wind up, Nyalo Wachango, in your camera. Nyinga en Irene Dachombori, nying mong'ere ni en Baby Irene, ana kedo ne ratiro mar nyithindo manyiri kachiel gi nyithindo mayawuoyi. Wafocus e wach ndawa to nyithindo sani odonje njaga. Meaning ni pichni moket ne pichni mag ndawa gi miyo nyithindwa luor, koro gidhi kuma pichni onge momiyo koro njaga kuom nyithindo matiso omedore ahinya. Akwayo sirikal ni gibianegi another alternative moro maber manyalo konyo both parties. Okony nyithindo kaachiel okony gi jogo bende mauso ndawa, otherwise Nyasaye uritute. Erokamano nyaka tieko kodi kaka rawera mabende jogo miwacho ni sani winjo kaka nyadendi nowacho ni sani uwe ndawa mikedo neni to donje njaga. Inyalo wacho chagi nyingi? An nyinga en Evelyn Achieng' Otieno. Kachung' ka achung' ni kaka rawerni, anya wacho ni ndawa to kik wawuondre en gi madhara mage. Lakini gima ne Ministry of Health failed to do, ne ok gitimo gimiluongo ni civic education. Aparo ni information to the community ber.
ka ng'ato ong'is gima ndawa nyalo timo to kata kidhi nyiewe ok wan against mondo kik time, but dhi kacha ka in gi fully information ma kidhi kawe ting'eni akaw gini to at the end of the day gini dhi timona kamae. Koro information should be displayed in the community level mondo mi kata wan rowerni wabed kwang'eyo ni gini ober niya ni okelo income o create employment, but orach niya nitie side effect monyalo kelo kata ka in pok iyude to okomino ni gini onge, entiere, en mana ni watemo mondo wa sweep it under the blanket, but we wach niya gibi e ground mondo gimiwa fully information mondo wabed aware. Thank you so much. Katieko kodi manamba pili. Kuom jogo ma iluonga ni Collins Ochieng an jadak Manyalenda ka to kodo korka tenruok mar CBOs kata mana civil joma deal gi organizations mantiere kor gweng wawacho kama wan rooted deeply in the community to gig ma affect kaka ndawa ma affect nyithindo sani wase realize ni gi affect nyaka nyithindo matindo at a tender age. Koro wan wakwayo kama riwruok mar tobacco, riwruok mar sirikal gi mar health obiye piny kae mondo miye community be civic education ng'eyo ni to rach mar ndawa ni en mane, ber mar ndawa ni en mane, moloyo uketo gik moko miwacho gi malo to ok dug ne ji e piny kae. Koro wakwayo ni mondo riwruok obedi, puonj be mondo obedi. Mana kamano adhi duogo iri ka wadhi timo interviews mamoko gi thuolo ni winjo kaka jopiny ywak ni kata obedo ni lalruok ma kama dhi nyime to pok giyudo puonjruok kata injili pok oyal ma long'o ne jopiny mondo mi ong'e anena ni to ka owach ni orach to rach e yo mane to berne to gin mage gi mondo mi lal kik nen kuonde duto. Winjo puonj jopiny opuonj rowere to sirikal kaachiel kod jokanyo ma bende tiyo kod ndawa e yudo kelo yudo yuto margi mapile idwa ni obi kanyakla mondo mi opuonjre ong'e anena ni to ere yore rode minyalo din to ere minyalo we mondo konyruok obed ne ji duto. Ka kamano George Bati taduoko ni mondo idhi nyime pod wadwaro loso gi jomoko mondo wawinj anena ni to gin to pachgi chalo nade. Kionge penjo moro amora tinyalo dhi nyime George. Erokamano ne Millicent Adhiambo kuom report maliw kaachiel kod paro mogol e romo mar lalruok machal kod mano. Wagino ni pod ilosonwa lipod e yo makare ka ochopo seche mag godhiambo. Weche manyien mag ang'ich welo kaachiel kod weche manyien mag oimore biro kele achiel kachiel. Erokamano Millicent kuom medo luwo gigo mamulo ngima jopiny kinde ka kinde. Wadhi nyime gi weche mamoko nyakwara mogi ka koro wawuok Kisumu wang'iyo report ma ogol mar nonro. Kambi timo nonro mar TIFA ogolo lendo margi mokwongo ka girango okenge mopogore opogore. Gimiyo jotend migepe Maxi kaachiel kod weche mamoko mathago jopiny sani ka oting'o oula ng'anyo mar lakteche e kind weche mamoko. Ma en nonro magiyango ni otim e kind tarik 27 kod tarik 29 dwe mokalo kendo gichoko pach oganda mawuok e konde duto ma pacho ka. Cleophas Oluoch nigi ler mar wachni. Kambi timo nonro mar TIFA ogolo lendo mar yayango odiochieng' ma kawuono ka giketo jotend migepe kod weche mamoko machiegni gi dhod chuny jo-Kenya e ratil. E lendo manotimo odiochieng' ma kawuono e boma ma Nairobi, yangore ni atamalo maromo 67 osekalo midhiero mag oula e konde mopogore opogore pacho ka. Those affected not at all are 50% or less, or 49% or less. So the vast majority of people in this country, if you add 36 and 31, you get 67% they've been affected in one way or another, whether a great deal or somewhat. Bende, jopiny manotimnegi nonro yango ni seyo maduong' gimiyo tend counties mapacho ka kaachiel koda ka governors mag counties mopogore opogore kuom rem timo ikruok makare ne kedo kod oula marocho ngima jopiny. And then responsibility, not for the rain, because that's shauri ya Mungu, how much rain there is, but in terms of responding to the flooding. And the highest burden, and again in a single response question, is put on county governments, or the governor personally. We combine those two together, 37%. National government, 19%. E counties mayudore kaluo, nonro no yango ni Nyanza kende atamalo mar jopiny maromo 46 oseyudo midhiero mag oula ka atamalo 24 poko neno midhiero mag oula gi wengegi. Giwinjo mana kuom ji. Penjo maduong' mane gipenjo bende otenore kod mbolea mabandia.
Kendo nonro no neno ni kaunti ma Nairobi kod nyandwat mar piny Kenya okong'eyo matut weche mag mbolea mabandia, ka jatend migawo mar pur Mithika Linturi iseyo kuom weche mag mbolea mabandia. That the level of awareness is lowest in Nairobi and northern. Nairobi, as far as I know, there's very little farming. I would be surprised if a single resident of Nairobi received any of that fertilizer. Maybe they have a Shambab country and a brother or relative or even a spouse received it, but in Nairobi it's urban, there's no farming. So it's not surprising that people wouldn't be so. And also in northern Kenya, where because of the usual drought conditions, and again, this was among the 82% who said they were aware of the program, and by far, it's the CS at 53% who blame him for it not working well. E okang' machielo mar timo nonro, Tifo yango kaka joten migepe osetiyo kendo miyo moro ka moro atamalo mare. E kind joten migepe, motimo maber abich nyaka sani ka irango tijegi, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okawo namba 1 kod atamalo 68, ka iluwe gi Musalia Mudavadi ma en jatend joten migepe kod migawo mar tudruok mag pinje maoko, ma oyudo atamalo 59. Ababu Namwamba oyudo atamalo 58, ka Eliud Walo ma ochung'ne weche mag tudruok kod lony manyasani ni kod atamalo 51. Thuolo mar abich mokwongo olor gi jatend migawo mag jolweny Aden Duale ma oyudo atamalo 50. Joten migepe moywayo goro bende okete pim kendo gipimore gi jowetegi ni ng'ama otimo marach e migawo mare. Nonro mar Tifa yango ni jatend migawo mar pur Mithika Linturi moywayo goro gi atamalo 25. Gino manonro no yango ni biro kaluwore kod mbolea mabandia ma oke pachoka. Joten migepe mamoko ma oywayo goro tingo Zakaria Njeru mar pi, Rebecca Miano mar Ohala, Florence Bore mar Leba kod Davis Chirchir mar Teko kod Modhi. E ng'anyo mar lakteche, nonro mar Tifa yango ni jopiny seyo mokalo jatend migawo mar thieth Suzana Kumicha kuom ng'anyo ka en kod atamalo 47, ka iluwe kod riwruok mag lakteche pachoka KMPDU man kod atamalo 28. Seyo bende omi tend counties, duol mochung'ne rango sara ma pachoka SRC, duol mar governors kata Council of Governors kod jatend jotije piny owacho Felix Koskei. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Are you ready to turn your Skizzer-tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer Tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Na kusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Teacher Beach kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yonya wauntie kikubed mabor ya Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Ili udakanyoki kafaya gudi gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka.
Tich Abich ka Tich Abich, saa 4 otieno. Kadoni ochota hinya. Okukete kata spices moromo maber. Kite bendo pong'e iye. Mage korango. Chapade gi bende nyalo baro wi ng'ato. Akwai ni biane ot piyo. Kare jito inkikide wabiro mana kanyo sani. Ner kare nango. An kulwant kauru nyaka dhi arom gi jonjorego. To an nyaka resti wuoda mabikode kai. Rat Singh, Present Mom. Yuvraj Singh Dillon. Present Mom. Paramjit Singh Gill. Machini